Nyakorom jonka moro moro mintiere dakika hos kada berio tok sa dek mar okinyi machiegni chenro mar mbako romo chako sani nyaka rom kanyo sa bich mar onyango antiere ka mar michal mar fuambo bange nyawado Jesu duor biro bedo kata yetwa ke chenro mar mbaka oromo chal mar fuambo gin weche mabendo aluoni duto te mabende biro bedo kiyudo e weche mago manyiena wachaka nagi masira mano mar mach mabende nomuoche gwenge mago mag Kisumu e sub county mano manyando lit kod kuo nyakorom gajwang okoko gweng makogelo mabende nitiere Onjiko sub county mano nyando bang nyithindo ariyo majo higni 7 kod 3 wang motho e masira mar mach mabende nomuoch mowango odgi odhiambo manyoro kata kamano nyawadgi achiel nyakorom gajwang to notonye masira mar mach bang kanorese kod jo kanyo kata mana jodak mago mag kogelo man kaluore kod report mabende nochiw kod obila kanyaka sani obila hoyango ni masira mar mach nomuoche odgi kar sa 12 mano mar odhiambo mano manyoro nyaka gisanya nyakorom gajwang okwach kich apisas mago kwach kich mawuok Ahero kanyakla kod mago mawuok Boya bende nosechopo e dala kamana nyithindo gondo owange kendo nonro makoni kod kocha dhi nyime mano mar mondo miyang ni enango mabende dina kel masira mano mar mach mabende nomuoch e ot makamano wantiere gi jowete wa e kaunti ma Kisumu biro bedo kaluon wachal mano mar wach makamano kopogore gi manya korom gajwang aduoki buore Nairobi kama bende mapani ma county mano ma Homa Bay kama benya korom gajwang odicho makawuono e county mano ma Homa Bay ibiro bed ka ikongo olalo mano makanyadhiang kaluore kod milome mabende nochiw kod aduol mano mar Kenha negichiwo yanga ni chakre odiochieng makawuono apaya mano ma Kindu Bay kochomo Homa Bay ahinya ne geche kanyakla kod nyamburko mabende jatiyo kod olalo mano makanyadhiang olalo makamani ibiro bed ka iloro ka bende gedo mare ibiro bed ka itimo e kind thuolo mar ndalo 10 chakre odiochieng makawuono nyakorom gajwang nyaka chieng tarik 5 mano mar dwe mar 2 mano mar higani omiyo koro ndalo na 10 ka bende olalo makanyadhiang ibiro bed ka iloso ka bende ibiro bed ka ikonge nyakorom gajwang e kind thuolo makamano Kenha bende osechiwo yore mopogore opogore ne jodak ma Homa Bay mabedo biro bedo koluwo jogo ma bende bedo ka rembo nyamburko bed pikipiki nitiere yore mopogore mabende Kenha ochiwo kendo nitiere mbui mago ganda idonjo kanyo mar mondo mi ing'e kopogore gi manya korom gajwang wach machiel mabende biro bedo kwa lose bende odiochi makawuono otenre kod somo to kotenre kod somo nyakorom gajwang odiochi makawuono e county mano ma Homa Bay bende ali abich luonwa ywak mano mar japuonjre mong'ere kaka Sebastian Onyango mabende nasomo e skul moro marungo notimo penj nyakorom gajwang mano mar KJSEA penj mar grade 9 nego bende ruore gi grade 10 to sani ok onyal ruore gi grade 10 wira nyakorom gajwang ne nok mano mar fi omiyo kang makamano nochune mar mondo wedho chako nu skul e grade mano mar 9 nyaka sani aneno ka county director mochung' weche mag somo e county ma Homa Bay bendo ka uting nyakorom gajwang mar neno ni japuonjre no mabende noluonge e skul sekondar moriwo mantiere county ma Homa Bay oyudo sir madwarore koro odiochieng makawuono en wach mabende Ali Abich biro bedo kaluonwa e county mano ma Homa Bay kopogore gi manya korom gajwang bende ywak makinde ka kinde mag jodak ma Kingle mabende osebedo ka ywak ne ong'eche kanyakla kod bimbe mosebedo ka monjo puothe gi nyakorom gajwang en ywak mosiko odiochieng makawuono Millicent Adhiambo luonwa sigana e kinde makoro jodak ma Kingle kaunti ma Kisumu odiochieng makawuono ne gimako bimbe 3 to bende mabiro kaluore kod midhiero mabende bimbe osebedo ka monjo godo puothegi mabende osebedo kata mana kamayo gi kwe gipuro to kata kamano ok ginyal komo yo makare nikech bimbe makamagi koro gimako bimbe 3 kendo koro odiochieng makawuono en wach mabende ibiro bed ka iluonwa mar mondo mwang'e ni bimbe makamagi ka gisemakogi ibiro bed ka ichwalogi ni apisas mag KWS koso nang'o Millicent Adhiambo biro bedo ka lero wachal mano mar wach makamano oyore gi mano tenge nyakorom gajwang wach machielo en pur mano mar ndawa hinya county mano ma Migori ne nitiere dwaro mar mondo mi jopur mago mag ndawa e county ma Migori odonje pur mamoko kinyalo paro wach mabende nochake higa mar 2021 kod duonde mopogore opogore kaka World Health Organization nitiere duol mar FAO kanyakla kod mano mar WPF manyaka sani odiochieng makawuono nyawadwa mano George Jome County mano ma Migori biro bedo kaluonwa kaka pith mar ndawa osebedo kochopo kanye nyaka nyanyisgi mar mondo mi gipidh cham mamoko
kar mi gipidh ndawa Nyakorom Gajwang'. Nonyisi kanyo ni kar mana kaber nek bende gipidho oganda e kind mamoko. Koro odiochieng' ma kawuono obiro bedo koluonwa sigana makamano mabende ong'ere gi dho ngere Tobacco Free Farms. Mano chenro mabende nochak kanyo koda sirkand kaunti mano ma Migori. Aparo na make gi kanyo Nyakorom Gajwang'. Odiochieng' ma kawuono bende Attorney General ma pacho ka mano Dorcas Oduor bende nitiere mashinde mopogore opogore mabiro bedo ka siro lony manyasani mago mag ICT ma bende gibiro bedo ka giyango e apisi Nyakorom Gajwang' ka noromo kanyo saa 5 mano mar Onyango. Attorney General mano Dorcas Oduor kanyakla kod jatend migao mochung' ne weche mago mag mwandu manyasani kata mana lony manyasani mano Kabogo, William Kabogo. Odiochieng' kawuono gibiro bedo ka giyango mashinde ma bende siro lony mano manyasani ka bende mashinde ma kamago giyango kotudro koda duonde mopogore opogore kaka bengi maduong' mano mar piny ngima e kinde mamoko. Aparo na wegi ka Nyakorom Gajwang' mamoko ma bende biro bedo ka timre kwadhi nyime gi chenro mar mbako romo. Wabed gi ng'eyo ni wabiro bedo kwa kawo gi achiel kachiel. Mano timore kokadho saa 5 mar Onyango. Ibed gi ng'eyo ni biro bedo kiyudo gi weche mago manyien chakre migago kar saa 7 mar odiochieng'. Gisana ka yo matin nyawada Joyce Oduor osekre gi twak e chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono omulo sekta mano mar somo. Kik dhi mabor.